kod Facility Improvement Financing Bill. Jai Lieta, Ramogi TV. Odhiani nyiminya kwa Ramogi wang'imo tende kod weche mag ngima oganda kod thieth. Tuo ma Duchmen muscular dystrophy ma ong'ere kod chamo leche kod ring dhano ma chwewe ng'ato kod ng'ol. En tuono ma bende miyo ng'ama ni kode ok nyal timo thoth gik ma owinjo bed ni otimo en owuon. En achiel kuom tuoche ma opondo ma ok ong'ere malong'o e seche ma bende gimedo kelo midhiero mathoth ne ngima oganda. Odiochieng' ma kawuono ni nyakwa Ramogi en odiochieng' ma bende oketenge mar lando ng'eyo mar tuoni kod midhiero ma okelo. Ripota marwa Millicent Adhiambo nyakwa Ramogi ne watude godo mondo miwane mathoth kotende kod weche ma nyasi ni kata weche ma tuoni ma Duchmen ma bende tuoni koro osebedo kamiyo oganda bedo gi paro mopogore opogore kendo koro dani mondo watude negi Millicent Adhiambo onyiswa ni to nyasi ma kawuono obag kama chalo nade to gin weche mage ma pono ni osewuok kotende kod wach mar tuoni joma diponi oseyud kod tuoni okenge moseketi mar neno ni orakruok kode kendo thire yo makare. Millicent Adhiambo ka iwinja thuolo koro en mari mondo koro inyiswa ni to weche chalo nade nyasi mar yango tuo ma bende chamo ring dhano kachiel kod leche kendo weyo ng'ato kod nyao kata ng'ol mar rem timo gik manowinjo bed ni otimo kien ma ok okonye. Millicent. Ero kamana enya George Bate achiel kachiel kwa wuok e karido thieth ma Rabor sub county ma bende odiochieng' ma kawuono jonyuol mani kod jotuo ma bende tuo midendo ni Duchmen muscular dystrophy ma en tuo kakiseyango ni omiyo leche bedo manyap kendo miyo ng'ato kata bed ni onyuol e yo makare to ka gikiga moro to tuo no nyalo kelo ng'ol kuome manyaka chieng' mamaye teko mar timo gik mamoko kaka dhano mangima. Ka kamano odiochieng' ma kawuono jonyuol go eko mani kod jotuo go ne ochako wuotho odiochieng' ma kawuono kowuok Alendu ka giwuotho e ndara ka gitemo lando injili ni tuo ma kamaendi nitiere dier oganda nikech en tuo ma bende iyango ni osebedo kaka opondo. Inyalo yudo ni nitiere kuonde ma entiere kata jonyuol maneno ka nyithindgi ni go ng'ol ma gikia gundgi kuma wae to gikia ni tuo ni ema okelo ng'ol ma kamano. Koro giyango ni tarik 9 dwe higa ka higa tarik 9 dwe mar 9 tarik 7 higa ka higa en odiochieng' motengga mar lando injili mar tuo ni mondo oganda kata sirikal kata migawo mar thieth one kaka ginyalo asiro yore mopogore opogore mag thiedho tuoni kata konyo jogo ma bende kalo e midhiero ni. Machiegni abro wuoyo kodgi kachako kod jonyuolgi nikech wan kodgi ka odiochieng' ma kawuono inyalo neno ka indi ka giwuotho kod achiel kuom bende nyithindgi kata jotuo ma girito kokalo kuom Duchmen muscular dystrophy. Abro chako kodi inyisa mana nyingi mondo ilerna ni to in kaka janyuol ma bende nigi nyathi ma nigi tuoni pek mage misekadhe tang'o muneno odiochieng' ma kawuono ni mondo mi uland injili gino ma kizungu dendo ni creating awareness on Duchmen muscular dystrophy. Alafu nyisa ni to ugombo ni to sirikal kata migawo mar thieth oketo okenge mage siro jogo mani kod jotuo mar tuoni. Ero kamano an iluonga ni Fred Onunga awuok e Kubura Ward Kisumu County. Kawuono ne en odiochieng' makende mar timo awareness ne tuo mar Duchmen nikech kaka wan jonyuol mantiere gi nyithindo man gi Duchmen wadwaro ni joma moko ma samoro ok ong'eyo ni nyithindegi nigi tuoni be mondo ng'eye mondo koro ging'e to nyathine kata ka nigi tuoni to en tuo mantiere ok kik ng'ato kaw ni en gimoro ma e lwet ng'ato kata en gima oane kamoro but obed kong'eyo ni en tuo mantiere. Erokamano. Koro ang'o miyo uneno ni ber mondo mi oganda ong'e gini alafu bende sirikal kata migawo mar thieth osekawo okang' mar neno ni osiru e yore mowinjore kata mag thieth eno ni tuoni oked godo? Sirikal to pok ochopo irwa mondo ne kaka dang' kony tuoni nikech ang'eyo ni ji mang'eny man kode to pok ong'eyo. Koro akwayo mana sirikal mondo tem mondo chop e kor gwenge nikech joma ng'eny nitie kode to kong'eyo ni gin gi tuo mane. Koro akwayo mana sirikal mondo chop irwa mondo one midhiero ma wantiere go to gine kaka ginyalo konyowa e kedo gi tuoni. Erokamano ahinya. Mana mapiyo piyo abro biro ini mondo imbi ler mana mapiyo piyo nyingi alafu midhiero misekale kata pek ma tuoni osekelo ni e ngimani kata kotinore kod somb nyithindo ngima nyithindo kamano. Erokamano an iluonga ni Nelly Achieng' Nyagol Kubura Ward
kendo asekale pek koluwo tuo mar nyithindo nikech anyalo wacho ni nyithinda te asewito nyithindo 4 koluwore gi tuo mar Duchmen. Koro modong' ni be ntiere godo, lakini pek maseneno manyalo wacho mokwongo yor somo ok bed mayot ahinya nikech thothne ok ginyal somo e normal school. Chopo kang' ma maybe higa 5-6 kanyo koro ochako bet gi shida, to sama en gi shida jowetegi moko ng'eyo ng'ol chako nyiere, koro iyudo ka nyathi bet gi stigma, samoro jopuonj mapuonjogi be are not aware. Gima nyalo wacho kendo e yor thieth be tek nikech gin joma nyaka timnegi physiotherapy di mang'eny kata ndalo 3 e juma kata diriyo, to samoro iyudo ka pod inyalo tere, inyalo manage nikech ichulo osiptal pesa matin, to ka koro en e ot ma koro idwaro jok manene samoro bet matek. And then jopuonjegi be kata ka gin ot ok nyal limogi, giwegi aweya kamano. Koro en tuo ma tije tek, en tuo ma mi chandruok seche te nikech in ng'ama chunye lit seche te. But koro odiochieng' mar kawuono ne waneno ni ber mondo wambe wariwre gi jowadwa mane piny ngima, mondo wanyis oganda man kuonde mwadake ni tuo ni nitie, mondo ging'e ni sama nyathi obet gi problem machalo gima nyaka wanon wang'e ni to ang'o matime, to kwaseng'eyo to wachak dak kode maber kaka owinjore wadak kode koluwore gi chik mar daktari. Koro pek mane maduong' mukalega mowinjo bed ni kata gino ma nyithindo manigi tuo ni dwaro ga ahinya ma seche moko iyudo ka jonyuol mang'eny ok nyal yudo, to ugombo ni kata ka unyalo yudo konyruok kata sir kokalo kuom sirikal mondo mi thieth mar kata rito nyithindo gi obed mayot, en ang'o? Mokwongo en wach mar wheelchair. Nyithindwa gi wheelchair gi pimo gi koka gibete, ok gi nyiewne anyiewo moko manomol gi, tiyudo ni wheelchair wachando. Koro ka inyalo ketnwa bech wheelchair piny matin, kech iyudo ka kidwa nyiewo ne nyathi wheelchair mopime igolo up to 28,000 siling 28,000 ma samoro in kaka janyuol ok inya yudo. Koro iyudo ka ng'eny nyithindwa gi jonyuol gi opondo gina e udi, ok ginya wuok oko nikech wheelchair onge. Pero kamana inya nyakoro magajwang' to chabila gi wayudo ni chal kata gi tuo mar remo ma idendo ni sickle cell, to thothne oganda paroga ni gigiendi gin kuong', miyo yudo kata ni e kind jogo modak yudo ka joma chuo nitie kaka ringo weyo joma mine kod ting' mar rito nyithindo gi. Omiyo adwa ni awuo gi janyuol machielo madichuo mondo nyiswa ni to kotenore kod wach ni endi en jip mane monyalo miyo joma chuo wetene kapok atero wir daktari mondo lernwa machuo kewi tuo ni to en tuo ma aina mane, to ere kaka owinjo bed ni ojiw rit mare kata thieth mare. Erokamano kuom nyinga iluonga ni National Odhiambo Ke, an achiel kuom jonyuol makalo e pek mar muscular dystrophy, tuo mamako nyithindo ni. Koro gima daher jiwo kabisa ne jonyuol machuo machal koda makalo e midhiero ni tuo ni otek kendo management mare ok yot ahinya. Koro gima dwa tim sirikal mondo donjre to kik gi assume gibed mondo gidonj kata kor gwenge to ging'e nikech jonyuol mang'eny nitie kod tuo ni to ginyal detect, to nikech sirikal ok obiro e ground mondo ng'e gima timore mondo mi gikonywa. Koro ok en tuo ma wacho ni en akas, it is a reality kendo en gima nitie ma kuom jonyuol mang'eny kik giwach ni tuo ni oa kata korgi nyako kata korgi mama mikendo kata korgi dichuo. En tuo mantie worldwide, ok ni en Kenya ka kende, to jo Kenya pok ofwenye ng'eyo adieri makende. Mano ema nyalo wacho. Jip mane mnyamiyo chuo weteni? Jip manyalo miyo chuo wetena ni kik gibedi ni tuo ni giparo ni en akas, ni koro kata noa kodgi dhako kata kodgi dichuo to gibedo abeda gi mijing'o kamoro amora ma ginyalo donje, nikech chopo samoro ma nyathi chopo kata mana 14 years 15 years thothne gimako nyithindo machuo. Koro iyudo ka nitie kuonde moko ma ng'ama miyo pek nitie ok onyal donje, kaka luoko nyithindo gi kata pek ok onyal ting'e. Koro gijiwre ajiwa kod jogi mondo en tuo minywako mondo ji okonyre, ji obed kanyakla. Erokamano ahinya. Mana kamano nyakwara Mogajwang', achiel kachiel abo teri nyaka ir daktari mondo lernwa ni to Duchenne muscular dystrophy en tuo aina mane, to ere kaka winjo bed ni okenge symptoms gen mage kata ranyisi mage gin mage, to ere okenge ma winjo ket kare e konyo kata rito nyithindo gi eki mondo mi kata ka sirikal nyalo donjore mondo odonjre ne kaka konyo jonyuol ma bende ni kod jotuo. King'iyo kamera chak na gi nyingi. Erokamano, nyinga iluongo ni Michael Odondo, an daktari rabuor e kiwango mar clinical officer. To en adieri kaka isewinjo ka jonyuol mag nyithindo gi
ngekonu matin kaluwore gi wach mar tuo mar Duchmen. Duchmen en tuo mar leche kaka usewinjo, to en tuo ma luwo ng'ato e nyuolne, kata ma wadendo gi dho mbogo ni genetical. En gima inyuolo go ng'ato, to onyalo nenore sama onyuol ng'ato kata ojuko ng'ato e wi dongo. Koro en tuo mar leche, to sama omako leche, onyalo mako leche matek gi kata leche mayom ma nitiere kuom fuoni manie i del. Koro ranyisi mage bro luwore ni omako leche mage, to bende gin e groups, ok en tuo achiel, gin tuoche mang'eny momako leche, koro gin group of diseases. To ranyisi ma kawaida mang'eny ji ong'eyo en ni onyalo miyo ler bedo mothal, bedo gi rem, wuoth nyalo bedo matek, to bende komako leche ma oluoro adundo kata mana obo, to ng'ato nyalo bedo gi chandruok kuom yueyo, kata difficulty breathing, kata onyalo bedo gi shida mag adundo, tuoche mag adundo. Onyalo bende ketho dongo mar nyathi, ma iyudo ka nyathi kata ka nie skul to bedo gi learning difficulties, ok obed nyathi manyalo mako gik moko mapiyo, nikech koro brain development bende obed affected. Koro onge kod thieth ma waluongo ni definitive, tiende ni ma inyalo thiedhego morum ma koro chango, lakini nitiere gik minyalo tim manyalo miyo ng'ama nigi tuono bende bed as comfortable as possible, kik obed ni ochandore sana. Inyalo konye e wuoth mare, to maler wan gi jathieth mar ruecho bende bro konyowa kuom ng'eyo mang'eny kuom thieth mare. Erokamano ahinya. Mana ka watieko, inyalo medo jiwo tiend kama daktari oweyogono kaka ng'ano mosebedo ka timo ruecho kod gigo mamoko mar miyo nyithindogi gibed ka gidak ka rem odok chien. King'iyo kamera, chagi nyingi. Erokamano. An Lilian Onyango, occupational therapist in charge Rabur Sub-County Hospital. Koro wach mar muscular dystrophy ni asebedo ka handle nyithindogi kuom higni koro 3 kama nyaka nadonje e Rabur Sub-County Hospital ni. Koro en tuo ma hinyo muscles ahinya, kendo yudo ka nyathi ka nitie gi tuo ni mondo mi otim activities of daily living tek ga kabisa. Koro as an occupational therapist we come in to do muscular massage, alafu then we train on stretches, we train on contracture management, because when they have this disease, contracture yani tiendgi koro moko ok nyal riewre. Koro wakamin mondo wakonygi mondo tiendgi gi oriere. Koro kata ke yudo ka nyathi nitiere wheelchair, wapuonjo joma mine ni wheelchair king'iew ne nyathi, wheelchair onego bed kama. Koro in that time wawacho ni wheelchair assessment. Then we come as wachak wadonjo kaka occupational therapist as an team, to wakonyogi e school assessment. Koro kwasetim ne nyathi school assessment, itimo ne school placement, kech kata ka gin gi tuo mar muscular dystrophy to nego bed ni gidhi school mana kaka nyithindo mamoko gi. En mana ni bedo ga challenge ne jonyuol seche moko. Jonyuol ok nya yie ni mondo nyathine ka otero school, lakini kuom jonyuol ma sa interact go e hostel kaendi, asewuoyo kodgi maber ma nyithindgi kendo dhi e school program maber kabisa. Then tuo ni kendo okelo ga shida ne familia ma oyudo. Iyudo ka koro nyaka wamigi psychological support. Ka gibiro tiwuoyo kodgi e yo maber. Then akwayo sirikal ni mondo odonji mondo konygi e weche moro amora ma dichandgi. Wheelchair en expensive ahinya. Wheelchair minyalo yudo en mana 20k kucho ka dhi mbele. Iyudo ka janyuol ka seche moko financially ok en capable. Iyudo ni koro mae miye tich matek. Ago erokamano. Kwan ka gino ma kizungu deno ni statistically, nyithindogi bende gisewuok mang'eny manyalo miyo migawo mar thieth wuok oko mondo otim anena nonro mar yudo yath kata kaka inyalo konygi mondo gidak kaka nyithindo mamoko ma ok ginenre ni chal ka gima ji nenogi kaka gima gin joma lich ma ok owinjo bed ni ji riwore godo kanyakla. Okay, erokamano. Koro emomiyo watimo awareness ni kawuono, nikech iyudo ka mostly ging'eny lakini ok anigi e mier
Koro awareness ni otimo mondo kaponi in be kata in gi nyathi man gi Duchenne muscular dystrophy kata Becker muscular dystrophy, golgi oko mondo jo sirikal ong'e ni at least wan gi namba ma kama wanyalo come in mondo wa support. Koro emomiyo awareness ni otim kawuono mondo jopiny ong'e kata jokoro gwengewa kata hospital alwora mar surrounding ni ong'e ni ya tuo ni en kama kama kama, to en tuo minyalo kane nyathi e ot, nyathi nyalo gol oko ma nyathi dhi skul maber. Kendo kaka wawacho adier, an gi client na moro kiluongo ni Wayne. I'm very proud of Wayne. Wayne wacho kizungu, be use interact gi Wayne. Wayne wacho kizungu maber kendo Wayne somo maber. Gimoro amora otimo perfect. Kata gige YouTube ka interact kode ka dhiga odgi. Wayne gin mani puonje gige kaka timo YouTube, kaka timo everything. Koro ana kwayo jonyuol ni kaponi in gi nyathi mikane ot to nigi muscular dystrophy, golgi oko, kelgi rabuor. Seche moko kata ka pesa otami, kelgi akela ira, abiro wave. Koro wabiro wacho ni kele akela wawuoyo gi hospital management to koro in ok ichul pesa mar therapy. Mana kamano George Bati moko komiwinjo kaka nitiere tuo mar Duchenne, tuo no ma miyo leche bedo manyap kendo nyalo miyo kata fuoni mag den dhano mopogore opogore koso ma ok otiyo kaka owinjore. Kaka isewinjo mago moko kuom pek ma bende jogo manigi jotuo manigi tuo ni kaloe ka nyaka sani odiochieng' ma kawuono bende ne gitimo lando injili mondo mi ji ong'e ni tuo ni nitie ne jogo manigi nyithindo bende nyalo bedo kod ng'ol lakini gikia ni to ng'ol ni gunde oya kanye, onyalo wuok oko mondo giriwre kanyakla gine kaka ginyalo wuoth achiel mar kedo kod tuo ni. Ka bende winjo ka ichwalo ne migawo mar thieth mondo be owuok oko gine kaka ginyalo timo nonro kendo gichiw sir mopogore opogore e neno ni ochiw thieth makare mana kaka osebed ka itimo ne tuoche kaka mag remo kaka sickle cell mondo jotuo ma bende ni kod tuo ni oyud fuong'ruok matin. Ka kamano kionge penjo moro amora, aduoko ni e studio mondo idhi nyime kod medo kelo weche ma medo tucho ka bende wen bende pod wamedo go mbaka kaendi kod jogo manigi tuo mar Duchenne muscular dystrophy. George Bati, han kuomi. Erokamano nya Millicent Adhiambo kuom lipot manimba kendo ng'eyo makoro jolony omedo nyiso jopiny ewi tuo ma miyo leche mag ng'ato ok nyalo bedo ni nitiere kod tekruok moromo kendo miyo ng'ato bedo kod pek e timo tich ma owinjo bed ni otimo ki en kendo chuno ni koro ng'ato manyaka konye mondo otim tijego. Millicent, ang'e ni pod iluwo wach mar nyasino kendo e weche mamoko manyien mabiro ang' ne yang ne oganda kaka jolony biro medo twak ka gipuonjo jopiny kod gima de giher mondo jopiny ong'e ewi tuo ni, kech wacho ni en tuo manyalo mako nyathi kendo dipo ka omiyo nyathi ng'ol to ok ng'inyiso ni winjo bed ni pando joma chal kod mago pod inyalo konygi kendo inyalo migi rwecho makare maneno ni gibedo ngima makare. Erokamano nyakwa Ramogi ka wamedo dhi nyime kod weche manyien gi sani.